TV. Kamachielo ni riwruok mar Rotary Club e bade ma Nyanza kotenre kod migawo mar thieth e kaunti ya Migori dhi nyime kod chenro mag golo remo mondo omi okony duoko piny nok mar remo maromo e kauntino ma Migori. E kinde chenro ni riwruok mar Rotary Club bende dhi nyime kod puonjo oganda yore mag geng'o tuo mar polio e kauntino ma Migori. Jojuma nigi ler. E bwo chenro mag golo remo koro dhi nyime, Rotary Club ka otende kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori geto yudo remo ma ok tin ne lita 200 mondo koro okony e duoko piny nok mar remo e kaunti ma Migori. Koro wan gi geno kawuono ni kaber to waaye gi pints 200. Mano wang'eyo ni kwayudo 200 to wang'eyo ni ngima mar dhano kata nyithindo 200 ibires nikech remo idhi yudo ka nitie e blood bank. Ber ma ng'ato nyalo yudo kisegolo remo ni, wawacho ni sami golo remo to remo machielo kendo waluongo ni blood rejuvenate. Remo manyien chako develop in your body system. Ma ma nyalo konyi ma koro tuoche moko mang'eny gi because of the what we call immunity. Nyalo konyi ma koro ok ibed gi tuoche moko mang'eny nikech in gi remo ma fresh e dendi. Jogewa duto mamiyowa remo makonyo jotuo e Migori County wan gimiluongo ni donor card. So long as nisegolo donor card ni, wabiro ndike, wamiyi gi blood group ma sa asaya ma jatuo ni moro nitie kata entie Homa Bay, entiere Kisii, bora ni igolo remo to wanyalo konyi e yo moro mayot kabisa. Lipot ma ogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni jotuo dwaro remo mok tin ne lita 1200 kuom dwe ka dwe. Kata kamano, kaunti ma Migori osebedo mana ka yudo remo maromo lita 900 kuom dwe ka dwe. Apisa mochung' ne chenrogo mag golo remo e kaunti ma Migori, Catherine Adera, wach ni pod gintie kod nok mar remo kendo kwayo oganda mondo koro ogol remo. Gombo jokanyanam ni wawuoguru oko mondo wagol remo wakony nyithindwa gi kaachiel gi jogo madwaro remo. Kata mine be wan godo ma yudo problem kosenyuol gi develop PPH ma waluongo ni miyo kosenyuol to remo wuok ne mang'eny. To ka ok wanyal yudo remo ni sano, to onge kaka wanyalo konyo minegi. Koro emomiyo wakwayou mondo wabed gi enough stock mar Migori. Gima nyaka wang'e ni remo ni a e dendwa owuon. Remo ok wanyiew. Koro kodwa ni mondo jotuo kik tho, nyaka wabi wakony jotuowa gi remo e wang' sa kaka sa dwarore. Owach ni bedo ni nitiere jotuo mag nyarogno mathoth mayudo thieth e osiptandno maduong' ma Migori Level 4 kod ji mamoko mabende kod dwaro remo miyo koro dwaro remo mathoth kaka kaunti ma Migori. Adieri in Migori County wasebedo gi nok mar remo kulingana gi tuoche mang'eny mamedore. Sana sana e ward marwa sani wan gi jotuo madhi for dialysis madwaro remo, wan gi jok moko mitero for surgical procedure madwaro remo. Rose Wangira ma en jata chenro mag Rotary Club e gwenge mag Imbo mag Kenya okwayo oganda mondo koro ogol remo mondo koro gires ngima oganda madwaro remo. Te wang'eyo ni yudo remo e osuptande mantiere mag sirikal sani ok yot, to nikech nitie accidents mang'eny, nitie mine madhi nyuol to yudo chandruok dwaro remo, nitie nyithindo man gi anemia bende madwaro remo. Koro kawuono wan ka mondo watem wagol remo moromo waketie osuptandwa mar Migori Referral mondo okony jogo madwaro kony mar remono. Bende komachielo, Rotary Club bende kod dhi nyime kod puonjo oganda ka otende kod tuono mar polio ka gijiwo oganda mondo koro omany kony ne nyithindogo mantie kod polio. Ler ne oganda mondo ging'e chandruok ma polio nyalo kelo ka ok wachako chon. Koro wan ka mondo wanyis oganda ma Migori ni chakuru chon gi nyithindo matindo madwaro chenjo mondo otergi e chenjo e wang' sa. To kapo bende nwayudo nyithindo ma oseyudo chandruok mar polio no, to wawacho ni waritgi uru maber, wamigi thuolo mar dhi e skul, wamigi thuolo mar bedo kaka oganda moko, to bende kaka Rotary wan kata gi support mar wheelchairs, wamiyo jogo kombe ma mawuothogo jogo mantie gi disability. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi kadho nam chumbi kama jagoro mong'iyore e bad migawo mochung' ne ute tweche pacho ka, Salome Biko.